Kama binti wako angeolewa huku na mkwe wako amekufa, ungebeba nini? Ungetafuta kondoo. Nissan kata bus mar adek. Bando mitigo. To kibiro chokruok tibiro nang'o? Na kama unakuja mkutanoni umekujaje? Ibiro nang'o? Wametoka kando umekuja nao wamekujaje? Okine ni wuotho kode. Nyalo ne ubiro yude ka. Uwuotho nanga kwa ubiro. Amesema mmekuja mkapata hapa mbebe tu msalaba yenu. Mmetembeaje mlipokuwa mkikuja? Koro neno to wenwa. Sasa ushuhuda tumeachiwa. Kendo kiwawe ochung' matimo neno sani. Na tena ukiacha tu nafasi ya kutoa ushuhuda. Hata kama machozi yalikuwa yametoka. La ni sharti uone kama machozi yanakuja, huyu mwanamke aliteseka. Sasa hebu mrudishe kwenye sheria. Kikawo joma nyap ariyo. Ukichukua wadhaifu wawili, Iriwo mondo orwak wendo. Ukawaunganisha pamoja ili wakaribishe mgeni. To gibedo manyap moloyo. Wanakuwa wadhaifu tena zaidi. To kiwe ng'ama nyap kende achiel. Na ukiacha mdhaifu mmoja peke yake mondo odhi orwak wendo. ili amkaribishe mgeni. Wiki biro fwenyo notek. Wiki atagundua kumbe ni Onyalo ako na kata nguvu. gike ring'o nus kilo. Anaweza akafikia hata nyama nusu kilo. Joma nyap ariyo nyalo gikni e tong' gi sikuma. Lakini wadhaifu wawili wanaweza wakafikia mayai na Paro to sukuma. wadgi ketho. Huyu anafikiria na mwenzake anaharibu. Ng'ani paro to wadgi ketho. Huyu anafikiria na mwenzake Magiko anaharibu. gi gik maonge conclusion. Mpaka wakose kufikia To ng'ama kikomo. paro kende cha biro paro ei nyalone. Yule mwenye anafikiria peke yake atafikiria Otime ka kulingana na chunye ler. uweza wake na anafanya na moyo safi. Koro lweny maduong' e wuodhni Sasa vita kuu katika en mwendo riwo huu neno gi chik. Ni kuunganisha sheria na ushuhuda. Amen. Amen. Neno ema nomiyo wawe mbesewa. Ushuhuda ndio ilifanya tuache rika zetu Mondo wachak wuotho gi Yesu Kristo ka owarowa. Ili tuanze mwendo na Yesu Kristo kama ametuokoa. Amen. Amen. To chik Nyasaye Lakini sheria za Mungu ma Paul puonjo ni kik uwe mok urwako welo. Ambapo Paulo anafunza msiache bila kukaribisha Nikech wageni. ei rwako welo jomoko norwako malaike. Sababu kupitia kukaribisha wageni wengine wakakaribisha malaika. En otamo odwa ni. Hii imeshinda nyumba yetu Kendo hii. kata kipuonje ok owinjre. Hata ukifunza haieleweki. Amina. Amen. To wakwa Nyasaye Lakini tunaomba Mungu mondo miwa jomoko e kindu ili atupe wengine miongoni mwenu manyalo wacho ni an abiro chako. Wenye watasema mimi nitaanza. Amen. Amen. Nikech ondike Joshua 1:8. Kwa sababu imenakiliwa kwenye kitabu cha Ni Yoshua kitabu ni 1:8 mar chik kikae dhogi ya kwamba kitabu ya sheria isitoke isomi mdomoni odiochieng' wako, gotieno ulisome usiku na mchana, kaeto itim duto miyudo kondike e iye. Kisha ufanye yote ambayo yamenakiliwa ndani yake, Eka nimi yoreni. Ndipo utafanya njia zako. Koro kwayudo ni tim achiel mar 10. Sasa tukipata ya kwamba kutoa fungu la Kwayudo 10, Amen. Itim duto ufanye yote mondike e iye. Yenye imenakiliwa ndani yake. Amen. Ji adi ma korka chik koni gitemo timo matin to ok timre negi? Ni wangapi upande wa sheria wanajaribu kufanya kidogo, lakini haiendi, haifanyiki kwao? Tema tema. Anajaribu tu, Amen. Jomoko kedogo wengine wanapigana nayo ma nyaka gimosesingo mpaka kile ambacho ameahidi okethe lwete kapok ochopo e nyim Nyasaye. Anaharibu mkononi mwake kabla imfikie Mungu. Jomoko bowe timo Wengine pia na wacha wanafanya to kaka odogo nuoro goyogi bang' timo na baada a- a- baada akazunguka akawapiga baada ya kutenda. Onego chunygi chuth ma kichako ipuonje kochako amalo. Anawaua roho kabisa, hata ukimfunza tena hawezi Kendo akainuka. mawacho bosetimore ne ji. Sijui kama hii yenye nasema imetendeka kwa watu. Otimo atima chokruok kaka koro tim dalani. Mkutano imefanywa vile, hii imefanywa hapa. Lweny moluorogo achien Lakini vita yenye anakutana nayo baadaye, ogoyi e kiwango makochako wach ni kaw chokruok. Anakupiga katika kiwango kingine, ikisemekana uchukue mkutano, Kata kia malo itiyo nigi dhiang'. Hata kama uliinuka ukamtumikia kwa ng'ombe, Bang' tich lweny mudwa timoni baada ya hiyo ile vita yenye utapiga, inyalo manjo koso natiyo ni jayalo molal. Utasema ama nilimtumikia Koso gigena mhubiri gichamo gi mwenye- jomoko war. Ama vitu vyangu vinaliwa na wasiokoka. Ema Roho Maler wachona. Ndio maana Roho Mtakatifu ananiambia Ng'ato ang'ata morito chik ya kwamba yeyote yule alindaye sheria oikre ne lweny ajiandae kwenye vita, jasigu ok oyie. Kwa sababu huyo adui hajakubali. Wan gi joma nochako maber. Kuna wenye walianza vizuri, Kiwango mogogigo lakini kiwango ambao wamepigwa onego chunygi chuth. Akawaua roho kabisa. To kawuono kata iwuo Hata leo hii hata ukiongea chunygi okethore chuth. Roho zao zimeharibika kabisa. Wan gi manoa malo Kuna wenye waliinuka tu ma vizuri, chunye ler e ohala ambayo roho yake ni safi kendo kwenye gombo biashara. oriw gi Nyasaye. Tena anataka aunganishe Wach biashara yake na mapuonjo Mungu. ni, Lakini ninalolifunza bang' timo baada ya kufanya kowinjo ni duka ne ochako tur anasikia kwamba duka lake mine ka limevunjwa chunye regore kendo tho. mpaka uone kama roho yake To ok wagomb mondo wawe inafifia. kanisa chien. Lakini hatutaki tuache kanisa nyuma. E chokruogni Katika mkutano huu weche ariyogi ibiro riwo. haya mambo mawili utayaunganisha. Nyasaye ayie rito chik. Useme Mungu, mimi nimekubali kulinda Agombo ni mondo sheria. abed janeno ndalo te. Tena nataka natamani niwe mshuhudaji siku E zote. Malaki 3:4 Katika Malaki 3 mstari wa 4, mondo wadhi piyo matin. ili tuenende kwa haraka kidogo. Japuonj kan kanyo pod wadog watimne research. Hebu mwalimu uweke hapo tuende Chike tukafanye. mirito motamwa gi gin ang'o gi? Sheria hizi ambazo zinalindwa zenye ametukataza ni zipi? Malaki wacho niya. Eka misango mar Juda gi Jerusalem nobed malong'o ni Jehova mana kaka yandi chon e Nikech higni rang'iny mosekalo. Inafikia kiwango eka misango mar Juda gi Jerusalem ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu nobed maler ne Nyasaye litakuwa takatifu kwake Mungu, mana kaka yande chon. Jinsi ilivyokuwa kitambo. Amen. Amen. Yande chon no Hapo kitambo ama zamani wan gi joma nowar kulikuwa na waliokoka, ne ok gionge gimoro e lwetgi. hawakuwa na chochote mkononi mwao. To nochako kata gi chiemo moko mochayo. Alianza na vyakula vingine ambavyo amevidharau, To ei chiemogo na kupitia hivyo Nyasaye vyakula ne luwo bang'e to timo gik moko. Mungu alikuwa anafuata nyuma yake na anatenda mambo. Nogolo pesa matin mogik Alikuwa ametoa pesa kidogo ma chunye ochayo. yenye roho yake imedharau. To Nyasaye noluwo bang' mano. Mungu akafuata hiyo. Lwenje gi gode gi pidhe. Vita, milima pamoja na mabonde. Omiyo nyodwa bedo manyap. Ilikuwa inataka kumfanya kuwe mdhaifu. Eka misango mar Juda Ndipo dhabihu la Yuda gi Jerusalem na Yerusalemu nobed maler kaka yande chon. itakuwa takatifu jinsi ilivyokuwa. Be nitie ng'ato e chokruogni Je, kuna mtu yeyote katika mkutano ma huu Muma somo mar ariyo no ambapo hilo andiko lenye nasoma la pili onyalo paro na dier Nyasaye kiwuoyo kamano anaweza akakumbuka ya kwamba Mungu ukinena hivyo ika mokwongo e warruok ya mwaka wangu wa kwanza katika wokovu, kapok wang'a oneno kabla macho yangu yaone, kapok weche mang'eny odonjo e parona kabla mambo mengi yaingie mawazoni gimoro amora mwangu, manatimo kata tin chochote kila Ne chochote kwano ka gima ambacho ler e nilifanya, nyimi. ulikuwa unahesabu kama kitu kisafi mbele zako. Nitie joma kamano. Je, kuna watu wengine Nyasaye ndalogo nanyap ndi useme Mungu wakati huu nilikuwa mdhaifu sana, nikech naketora kuom rito chik lakini kwa sababu nilijiweka katika kutii sheria nimiya achopo bedo janeno bang' tiyo. Ulikuwa unanifanya nifikie ushuda baada ya kukutumikia. Lwenje gi gode gi pidhe Lakini vita pamoja na milima na milima omiyo roteke moko ol sani. Ikafanya wenye nguvu fulani wamechoka sasa hivi. Amina. Amen. Omiyo wabiro mondo wachak wamany kanisa. Ndio maana tumekuja tutafute kanisa. Ni kata osegori Hata kama amekwisha kupiga, odagi ni chik ok idwa rito amekukataza kutii sheria, kame kawuono e pawni. hebu mkataze katika uwanja huu. Pod adok e tekona. Mwambie na narejea nguvu Adok e zangu, gik manatimo. narejea zile vile vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya. Lweta ne ok otegna ahinya. Mkono wangu haukuwa yenye nguvu But sana, wiya ne ok kuod gi siling 50. lakini sikuwa naaibika na shilingi 50. Nanyalo lawo go ng'at Nyasaye mang'eny. Ningamfuata mtumishi wa Mungu na Sama shilingi ne 50. otama rito. Na wakati alinikataza kutii, Kata koro atim maduong' hata kama sasa nifanye kazi kubwa, to ok nyagna kaka ne nyakna chon. haiwezi kanizalia vile nilikuwa nizalia kitambo. Agombo dok e nyim Nyasaye kendo. Natamani kurejea mbele za Mungu Muma tena. nowacho gi mbele niya, Andiko hilo lasema hapo mbeleni ya sama kwamba misango lerno wakati dhabihu ni takatifu, Kendo anasud iru machiegni mar timo bura. Sama misango ler Wakati dhabihu ni safi, To wacho ni abiro sudo iri piyo anasema atakusongea kwa haraka mar timo bura. ya kufanya hukumu. Amina. Kaeto Mi anadok janeno mar uyore kaeto abiro bedo janeno mar uyore. Tena nitakuwa mshuhudaji wa upesi. Nyasaye kawuono ideko. Leo Mungu umechelewa. Kawuono kata lor ae got Hata nikitoka mlimani ok ibi piyo. haukuji kwa haraka. Kawuono kata rwak jela rangaya. Hata kama nimkaribishe mhubiri katika lango langu, Lweny medore ameda. vita vinazidi tu. Kawuono kata adhi e chokruok moro ayor gi mwandu. Hata nikienda kwa mkutano nihudhurie kwa Amedo mana dok chien. naona kama nazidi kurudi nyuma. Kendo yie chak ibed janeno mar uyore. Yesu, sungekubali ukue kwangu mshuhudaji wa Nikech ka upesi. wan kama wabeteni, Kwa sababu tukiwa penye to wan tumeketi, gi gimomiyo wadwaro Nyasaye. Tuko na kila sababu ya kumtafuta Mungu. Owacho ni ka misango ler, Biblia inasema kama dhabihu ni safi, tasudo piyo mar timo bura, anasonga kwa haraka ya kutenda hukumu. Kaeto abedo janeno mar uyore. Tena nakuwa mshuhudaji wa upesi. Wan gi ndalo maratego ne ok deki. Kulikuwa na nyakati ambazo mwenye nguvu hakuwa anachelewa, Chunyi ne ler. kwa sababu roho yako ilikuwa safi. Amina. Amina. To burani nolos kanye? Hukumu huu ulitengenezwa wapi? Nehemia wach 4:11. Nehemia 4:11. An gi weche manok kaka wuon wabiro tieko piyo. Niko na maneno machache, ni vile naongea tutamaliza kwa haraka. Nehemia 4:11 wacho niya, Katika kitabu cha Nehemia 4:11 kuom inasema, joma rito chik kwa wanaotii sheria gi jomotimo neno, na wanaotoa ushuhuda. jali Kendo noloso bura jowasikwa nowacho, ok gining'e gimoro kendo ok ginine gimoro nyaka wasedonjo e kindgi mwanegogi mwamiyo tich chungo. Ne gidhi e buchgi Walienda katika kikao chao, to giwacho niya, wakasema, kik utim gik madimi gine, msifanye vitu ambavyo vitawafanya waone, madichopgi e ng'eyo, yenye itawafanya ili muingie kichini chini, kaeto uneg chuny manoa malo mar timo cha, ili muue ile roho yenye iliinuka ya kutenda, kaeto uchung tije te. Tena msimamishe kazi zote. Jowasigu nowacho, Wadui walisema, kik iwe gi ng'e msiache wajua gik mawatimo, tunavyovitenda, kik utim gima dimi gine, tena msifanye vitakavyowafanya ne waone wasechako loso lweny e kindgi, ya kwamba tumetengeneza vita kati wadwa yetu ni nao, upeny kisiri lakini tunataka muingie kisirisiri ma ugik e rang'iny mar nego chunygi, mpaka mfikie kiwango cha kuwa kaeto roho zao. tije te Na kazi zote mane gichako zenye walianza wachungo. Tunasimamisha. Amen. Amen. Mpango moro amora mane ipango maber, Mipango yote yenye ulikuwa unapanga vizuri, idonjo kisiri. wameingia kisirisiri, Gima to giweyi ngima, wamekuacha wewe uko hai, kendo kituori, tena ugonjeki, tije te gichungo. lakini kazi zote wamesimamisha. Kata obed gima kawuono itimo gi pesa matin, Hata kama ni kile ambacho kinafanywa kwa pesa ndogo kidogo, ipango to gichopo, unapanga lakini hufikii. ihawo to gigikie, Unajaribu kufikia lakini huwezi ukafikia. But otamba to giweyigo, Lakini wamekuacha na kitambaa, telo be giweyigo, wamekuacha na uongozi, yalo kaka yalo ni be giweyigo, mahubiri wamekuacha nayo, to bakagi lakini gumzo zao wadwa ni kik gine gimoro, ya tunataka wasione chochote kile, kendo kik iwe ging'e tena msiache wajue gima wadwaro. Tunachokitaka. Chopuru chungo tije te. Hebu mfikie kusimamisha kazi zote. Wan gi ng'ama higa ni dhi rumone. Hakuna mwenye mwaka huu itamuishia. Ka gima onyalo kwano maber, Ka chochote kizuri yenye anaweza en kahesabu gima ochamo modhi e ni iye. kile ambacho amekula ikiingia katika tumbo lake. Gimoro amora manogombo timo, Vitu vyote ambavyo alikuwa anatamani kuvitenda ochung' kendo tamo. Zimesimama tena, zimekataa. Kata koja jua kali, Hata kama ni wa jua kali, pesne mane onego otimgo gik moko pesa zake zenye angetumia kufanya vitu ni oko mang'eny molo pesa mane oyudo. ziko nje nyingi kushinda zenye alipata. Mae momiyo wabiro kapok higa orumo, Ndio maana tumekuja kabla mwaka uishe, ka paw ni nyalo yie ya kwamba kama uwanja huu utakubali, mondo wadogi utakubalia, bedo nend Yesu Kristo ili turejee kukuwa wa ushuhuda wa marito Yesu chik Nyasaye, wanaotii sheria za to Mungu. onge lweny manyalo lo ng'ama. Hakuna vita ambavyo vitashinda Lweny mlokole, migo gi tiyo biro goyogo, kwa sababu vita ambavyo vinapigwa kwa Lweny migoyo kufanya got, kumtumikia obiro goye Mungu got. na vita vya vinapigwa milimani atapiga, lweny migoyo gi lamo gi okech obiro lamo, vita vyenye vinapigwa kupitia kuomba na kufunga ataomba. Vita vyenye vinapigwa kukaribisha wageni nyumbani kwake atapiga. Natamani kanisa lifikie mahali pale. Ambaye Mungu kazi zangu zimesimama. Mwaka huu nimetafuta nikiwa na maono mazuri. Lakini hospitali sijalalia. Lakini vitu vyote ambavyo nilikuwa nikipanga kufanya, huyu mtu amesimamisha. Yesu ungenipa nguvu mara nyingine tena, ili niinuke juu toka ili nirejee katika kutoa shuhuda. Amina. Maadui walinena, msiache waone, msiache wajue, lakini muingie kisirisiri, msimamishe kazi zote walioanza kufanya. Mwili wa mkono kama tunaelewana. Katika Samueli wa pili 17 mstari wa pili anasema jambo la pili. Mi anajuke kapod ool kendo ka lwete nyap. Amen. Amen. Okodoke chode. Kool. Sio kama amerejea usherati ili tumfikie kama amechoka. Na mkono wake umekuwa mnyonge ama mdhaifu. Anajuke kool. Nitamfikia kama amechoka. To lwete. Na mkono wake obedo manyap. Udhaifu. Nosegike dhiang'. Alikuwa amefikia ng'ombe. Walore mwaduoke gweno. Tumemsusha mpaka kwa kuku. Kuronge tiende wala wadhi juke. Sasa hamna neno, tumfuate tu tutamfikia. Amen. Amen. Kanisa kwa wingi rejea. Kanisa, je, tunaelewana kweli? Anajuke kool. Nitamfikia kama amechoka. Kendo ka lwete nyap. Tena kama mkono wake udhaifu. Ining'eyo kama ni teko ni ogike. Unajua penye nguvu zako zilikuwa zimefikia. Ing'e kama ni hao mondo igikie. Unajua penye ulikuwa unatafuta ufike. Chieng' moro an dalana. Siku moja nilikuwa tu kwangu nyumbani. Jatich Nyasaye okwendo lima. Mtumishi wa Mungu akwenda akanitembelea. Atemo. Nikajaribu. Anyiewo Del Montes moko. Nikanunua Del Montes zingine. Kod gik minyalo madhi. Na vitu vizuri vya kunywa. En wendo achiel. Ni mgeni mmoja tu. Awang'o ne gweno. Nikamtengenezea kuku. Aketo sote minyalo madhi. Nikaweka soda za kunyweka. Okinyi mapiny rugono. Asubuhi keshowe ng'ato gona simu. Mtu ananipigia simu. Ni oneno e lek. Ya kwamba ameona kwenye ndoto. Ka ng'ato dhaona ni tinde ok arwako welo. Kama mtu ananigombanisha ya kwamba nyakati hizi sikaribishi wageni. Sama wuoyo to wendo ni oda. Wakati anaongea hivyo mgeni yako nyumbani E kwake. kiwango manarwake welo. Ila tu katika kiwango yenye nilikuwa nakikaribisha wageni odok chien. Ilikuwa imerudi nyuma. Koro e nyima gi wendo na, mbele yangu na mgeni wangu kaneno natimo maber. Nikaona nimefanya vizuri. Nikech en gweno full. Kwa sababu ni kuku full. Nitie Del Monte. Kuku mzima Del Monte. Sote kod gik mamoko. Soda na vitu vingine. Ma wendo ok nyal madho paket achiel te. Mgeni aweza kakunywa paketi moja yote. To e kiwango mara gi Nyasaye mosiepna. Lakini katika kiwango changu na na lwete Mungu obedo manyap. Anaona kama mkono wangu imekonda kiasi gani. Niko na mkono fupi hapo katika kukaribisha wageni. Anajuke kool. Nitamfikia kama amechoka. Ka lwete obedo manyap. Kama mkono wake umekuwa mdhaifu. Kaeto mar adek. Kendo ji duto man kode noringi. Anajuke kool. Tamfikia kama amechoka. Miyo na miye bedo maluor. Miyo na miye bedo maluor. Tena nitamfanya kuwa muoga. Ool. Amechoka. Lwete nyap. Mkono wake udhaifu. Koro arwako luoro. Sasa naingiza uoga. Koro kikawo chokruok. Ukichukua mkutano. To nikech lwete nyap. Na kwa sababu ni mkono mdhaifu. Juma na aonge. Wiki hiyo juma sitakuwepo. Ne ka e liel dalawa. Ndio nilitoka matangani kwa Simpatie mkutano huo wiki lijalo, kwa sababu mkono wake umekuwa mdhaifu. Hata wakati ambapo naongea hivi. Amen. Amen. Caleb. Ni kweli Caleb ni ya kwamba mkutano wa mwaka huu utimo kaunya. Mmefanya kama mmechoka nyinyi wadhaifu. Wanene kone mang'eny. Kwa sababu tunaiona kupitia Kaka pembe nyingi. jopuonj. Kama walimu. Wanene chiemo. Tunaiona kwenye chakula. Wanene kaka otimore. Tunaiona vile inatendeka. Anajuke ka lwete nya. Nitamfikia kama mkono wake umekuwa Kendo mdhaifu. abiro juke kool. Tena nitamfikia kama amechoka. Kaeto arwako luoro kuome. Kisha naingiza uoga ndani mwake. Tinyalo rwako luoro ma ka wendo moro dwa biro Jumapil manyien. Uoga unaweza ukaingia kama mgeni mwingine anataka kuja. Mok achiel kuom joyandu. Ambapo ambaye si mmoja wa mmoja wa umiri wenu. To un mubedo piny. Ninyi ndio mnaketi. Wanyo ng'ato Nyasaye. Mnasema mtumishi wa Mungu. Ne ka watieko chokruok juma mokalo. Tulimaliza tu mkutano wiki iliyopita. We waibi juma manyien. Acha tuje wiki lijalo. Olo chako biro. Kwa sababu uchovu umekuja. Ok dikos joma ool e pawni. Huwezi ukakosa waliochoka katika uwanja huu. Ko Nyasaye anasema Mungu ka ol wasik dala wabiro juka. Nikichoka maadui wa kwetu watanifikia. Lwenje manaseloyo. Vita ambavyo nilikuwa nimeshinda wabiro juka. Vitanifikia. To kagombo nigi juka. Lakini sitamani vinifikie. Nyagweno nyithinda kamotwo. Nilikuwa naondoa watoto wangu pakavu. Nyaonge fi malong'o. Sikuwa na karo nzuri. To mana mesa na achiel. Lakini mei meza moja. Manyi chieme tiwacho nabiro nyalo. Yenye ni ulikulia ukasema nitaweza. Kuom chir mane miya na achako. Na kwa ujasiri ulionipa nilianza. Nachwado lweta. Na nilichapa mkono. Nikikiwa fail makulu wiya piny. Ya kwamba usiache nifeli mpaka nianamishe kichwa Te changu. wach fiyo miya aol. Lakini kwa mambo ya karo imenifanya nikachoka. Magima nachiwora nabiro time chokruok. Kile ambacho nilijitolea nitafanya mkutanoni. Ok achiwo nikech tich ariyo atero nyathi e university. Sijatoa kwa sababu siku ya Jumanne nitapeleka mtoto chuo kikuu. Abiro mondo alaw ne ng'ama idwa juko. Leo nimekuja niongee na mwenye anataka kufikiwa. Makata lweny ogik tung'. Hata kama vita vimefika mwisho. Ahero joka Jakobo. Mimi upenda wa Yakobo. Ne giwuotho gi kendo mar misango mar Nyasaye. Wanatembea na meko ya dhabihu. Makama gikuong gichung'e. Penye wamefikia. Gima gikuong gidwaro ng'eyo. Cha kwanza ya kujua. Amina. Amen. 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 Ne giwuotho gi kendo mar misango. Walikuwa wanatembea na meko la dhabihu. Maka joka Jakobo yweyo ni Watu kwa Yakobo wakipumua hivyo. Gikelo misango. Wanaleta dhabihu. Ka Nyasaye olor e mach. Mungu akishuka kupitia moto. Okawo misango gi. Akachukua dhabihu lao. To giyie ni pod gin gi Nyasaye dier. Wanakubali bado wako na Mungu kweli. Mano kata lweny pod ng'eny. Hata kama vita viko vingi. To ranyisi no nyiso ni Nyasaye pod nitie. Ishara inaonyesha Mungu bado yuko. Jodo wan gi joma ojuki. Tuko na watu wamepatwa. Ma tijegi ochung'. Ambao kazi zao zimesimama. Ma mipango gi okethore. Mipangilio yao imeharibika. Ma lwetgi obedo manyap. Mikono yao imekuwa mnyonge. Wago ma oseyagore itwang'o lewni. Wale ambao walikuwa wameshona manguo. Kawuono lor moko nya nyiewo kata soksi ne jayalo. Leo ameshuka aweze kanunua soksi. Wan ng'ama ne nyalo ting'o chiemo dhi gi jatich Nyasaye. Kuna yule angebeba chakula kumpelekea Mungu. Kawuono ok onyal timo mano. Leo hawezi akafanya hilo. Wan ng'ama ne Nyasaye nyalo wuoyo gi chunye. Tuko na yule Mungu angenena tu roho. Jatich Nyasaye chunya ochanda. Sema mtumishi wa Mungu roho yangu imenisumbua. E aoro gimoro e lweti. Nimetuma kitu mkononi. Wan gi joma ojuki. Tuko na watu wamepatikana. Jasigu odagi. Sababu maadui wamekataa. Ni ok ginyal timo neno. Hawawezi wakatoa ushuhuda. To chik be girito. Sheria pia watunze. Amina. Amen. Mano lweny mokedogo maduong'. Hiyo ndio vita anapigana nao kubwa. Wan mwaloso chokruok higa ka higa e dierewa. Sisi ambao tunatengeneza mkutano kila mwaka. Samoro en got. Pengine inakuwa mlima. Amina. Amen. Samoro en got. Pengine unakuwa mlima. Niwinjo ka ok yot mondo itweny. Unasikia kama sio rahisi uweze ukakwea. Nikech fee samoro nyo onindo kok otieki. Sababu karo pengine ililala kama hujamaliza. Nikech kanye kama teko odak. Sababu hapo ndio nguvu yetu inaishi. Amina. Amen. Anajuke kool. Nitampata kama amechoka. Ka lwete obedo manyap. Kama mkono wake umekuwa utaingiza uoga kwake. Amina. Amina. Ji adi matimo chokruok kama kama e rangeyegi? Wangapi wanafanya mkutano kama huu katika lango lao? Kiwenyo oluor. Ukiacha ile mkutano ya nyumba. Edi mosehangore. Wengine wameshajaribu. Ng'ato achiel ji ariyo. Watu watatu. Amen. Amen. En gi maana. Na iko na maana. An ema napuonjo. Mimi ndo nilifunza. Kendo nakale matin sani. Tena nataka nilipitie kidogo. E wuok apar. Katika Kutoka 10. Amen. Amen. Yesu koweyo wuoth. Yesu akiacha mwendo. Wacho ni dhiuru miere madongo gi matindo. Nasema nendeni katika maboma makubwa na madogo. Kuonde murwako weuru kwe. Mahali mmekaribishwa achieni amani yenu. Kuonde muriembe. Mahali mmefukuzwa. Teguru buch tiendu. Muweze kuacha vumbi ya miguu yenu. Ukisomo Mathayo 23. Ukisoma Mathayo 23. Amen. Amen. To nitie ber. Kunayo uzuri. Ikaw na Mathayo 23 nikaw na wiya winjo sama dware. Ukalihifadhi Mathayo 23 nisisahau. Somna wuok. Nisomee Kutoka 10. 10. 33. Aya kidogo 33. Kok wuok to kwan. Ya, kwan 10 33. Ne giwuotho ka gia e god Jehova moromo wuodh ndalo 3. Kendo ark mar muma mar Jehova notelo nyimgi wuodh ndalo 3 mar dwaro nigi kar yweyo. Gimomiyo itimo chokruoge bilagi? Sababu ya kufanya mkutano kama hizi. Amen. Amen. Ne giwuotho. Walitembea e nyim Nyasaye mbele za Mungu. Wuodh ndalo 3. Mwendo wa safari siku To 3. ark mar Jehova Nyasaye. Lakini sanduku la agano wa Mungu notelo mbelegi. Ilikuwa imetangulia mbele yao. Mar dwaro negi kar yweyo. Ya kuwatafutia mahali pa mapumziko. Ka chokruok otim kama. Mkutano ukifanywa hivi. To Pastor Caleb nyalo oro Nyasaye. Mchungaji Caleb anaweza akamtuma Mungu. Nyasaye atieko chokruok mar 8. Mungu, nimemaliza mkutano mwezi wa 8. Kasai. Lakini nimekusihi. Dwarne kanisa. Utafutie kanisa. Kar yweyo. Mahali pa mapumziko. Ark mar Jehova. Sanduku la agano la Jehova notelo mbelegi. Ilitangulia mbele yao. Mar dwaro negi. Ili kuwatafutia kar yweyo. Mahali pa mapumziko. Mane mane mioro kujali mierewa. Ndio maana tulikaribisha wanajeshi kwa nyumba zetu. Wake muchiemo. Ukimkaribisha akala. Mikowe gi gimoro matin. Wamsindikiza na kitu kidogo. Tinyalo ore mbele. Naweza ukamtuma mbele. Nyasaye higa ni fi pek. Mungu, huu mwaka karo ni ngumu. Timiya kar yweyo. Lakini unipe mahali pa mapumziko. Amina. Amen. Kanisa mwawinjore. Kanisa tunaelewana. Koro lweny nyalo biro e kor higa. Sasa vita inaweza kuja kati ya mwaka. To ok oloyi ka ng'ama ne ok orwako Nyasaye. Iwezi kakushinda kama yule hakukaribisha Mungu. Ark mar Nyasaye notelo. Sanduku la agano la Mungu lilitangulia. Higa mokalo notime kama. Mwaka uliopita ulifanyika hivi. Nyoore mbele mar kanisa. Likatumwa mbele ya kanisa. Samoro higa okalo. Pengine mwaka ukapita. Higa ni mane lweny duong' e Sondo ka. Huu mwaka ndio vita ilikuwa kali hapa Sondo. Kanisa wa Nyasaye nyorito. Kanisa letu Mungu akalilinda. Nyithindwa manie college oriti. Watoto wetu chuo kikuu walilinda. Joma loko ohala Sondo oriti. Wale wanafanya biashara Nek waliwalinda. nye duong' lwenje ne ng'eny. Vita vilikuwa kali. To ka jaduong' Caleb oluongo Nyasaye. Kama mzee Caleb akamuita To Mungu. luongo ark. Akaita sanduku. Odolo ne. Akaweza kufanya ukuhani. Orwake. Akaikaribisha. Olame gi joge. Akaomba na watu wake. Mondo omiye thuolo. Ili apewe nafasi. Otel mbele kanisa kod Uweze oganda. kutangulia mbele ya kanisa na umati. Odhi odier kar yweyo ni mondo liete. Yende ukatafute mahali pa mapumziko kwa Omany kar yweyo ne wajane. nyithind kiye. Mahali pa mapumziko kwa yatima. Joma puonjo nyithindo maonge fee. Wale wanafundisha watoto bila karo. Gonyo Nyasaye. Wanamfungua Mungu. Dhi manyna kar yweyo. Nenda ukatafute mahali pa mapumziko. To mano nyalo miyo ok ilor dhoodi ya dwe nyaka dwe, higa nyaka higa. Naweza fanya usifunge mlango wako kuanzia mwezi mwezi mpaka mwaka. Mano namba 1. Hiyo ni ya kwanza. Wasudi. Tusome. Owacho niya. Kendo bor polo mar Jehova nogeng'o nigi godiechieng' ka gia e kar jotgi, kendo nobedo ka ak nomako yo. Kako igonyo mwaka gokinyi gonyo Jumapili. Sasa wakimaliza wakitamatisha vile kesho. Nyasachi mitiyo ne mipidho miluoko mirwako. Mungu wako ambao umemtumikia, umemlisha, ukamuosha. Amina. Amen. Kako igonyo tiwacho ne niya. Sasa ukimwachilia unamwambia. Musa nowacho, amalo yaye Jehova, kendo mondo wasiki oke. Ratego koro amalo. Kiongozi sasa inuka. Ndalo rumo manyi biro lima. Wakati umeisha ulikuja kunizuru. Agonyi osiepna. Nimekuachilia rafiki. Kiromo gi dhier. Ukikutana na umaskini. Okay. Iweze ikaondoka. Kiromo gi tuo. Ukikutana na magonjwa. Oringi. Yatoweke. Kiromo gi achaya. Ukikutana na dharau. Nimaliza. Namwachilia saa ngapi? Umesema sasa tembea. Najua mahali naishi. Inuka ili maadui wote waweze kutoweka. Amina. Amen. Hiyo ndio shetani amekataa. Kendo joma sin kodi mondo giringi e nyimi. Umati wote ambao walikuwa wanajiinua boma yangu haiwezi kapita. Sababu ya kile nimekifanya. Waweze kukimbia watoweke. Kendo ka ak noyweyo. Hata kama imepelekwa miaka moja imerudi jinsi hiki kimerudi. Narudi kama kunao ushuhuda. Nilitembelea nikiwa na karo ya watoto watatu. Kama tumerudi katika boma ya mzee. Amen. Amen. Tumepata kama mojawapo ya maneno sanduku la agano lilipewa. Sanduku la agano limetenda. Moja wa watoto wake alipata nafasi anaenda chuo kikuu. Hiyo iliwekewa sanduku la agano. Amen. Amen. Sanduku la agano likirudi baada ya miaka. Sasa unasema rudi rafiki yangu. Rejea mtu. Kuom gana par mag gana gi gana mag Israel. Nimekusanya kanisa na watoto wangu nimeweka chini rejea. Niko wapi wakati naiachilia? Unamtuma kutafutia chakula. Unamtuma kumaliza vita. Wapi siku namrejesha? Mwambie ulinitembelea nikiwa yule walisema sitaweza. Ni shukrani kwako rafiki yangu. Umewashtua. Umefanya kama sijawainamia. Weza kurejea rafiki yangu. Hata ukingoja miaka 10 anaweza akapenya. Nikifanya mkutano mwaka uliopita, Mungu anatuma kutafuta mabati 170. Mzee Othima anaipa miezi 6. Kufika miezi 5. Mungu alikuwa ameenda kwa kutafuta. Kanilazimisha nimwambie rejea. Kile watu walisema nimesimama. Yule nilimtuma jangwani ameshakuja nazo. Sisi hatufanyi kama kiche, watu wanafanya usherati wanagawa kondo. Tunamfundisha mahali mtu anafuata kile kimemshinda. Sema ndio sababu nimekuja na mali yangu. Ili niweze kukutuma. Utafute yale yalishinda mababu na wanyanya. Haifai kukaishwa na mkono tupu na wazo lililo wazi. Amina. Amen. Wewe unaiachilia wakati gani? Unairejesha ikikufanya nini? Ama wewe unafurahia ya wengine? Wenzako watafanya ushuhuda juu yako. Sababu wewe hakuna mahali pako pa ushuhuda. Mathayo inasema kwa 23:37. Nasema mahali kidogo hizo. Alafu tunatamatisha. Yaye Jerusalem. Jerusalem. In minego jonabi kendo joma oriri ichielo gi kite. Ne dwaro nyadidi mondo achok nyithindi kaka nyaburi choko nyigwen e bwo buombene to ne ok dwar. Nyasaye odhi puonjore kuom gweno. Ya kwamba mama Flo Mungu ameenda kujifunza kwa kuku. Maodgi olor. Yule ambao nyumba yao imefungwa. Koth chwe. Na mvua inanyesha. Ogweno odong' gi nyithinde liere kama. Na kuku akabaki na watoto wake hapa nje. Oyie koth ogoye machom kuome. Amekubali anyeshewe yeye mpaka mvua inyeshe. Nyithinde go odagi ni koth ok go. Watoto wake amekataa hawezi kunyeshewa. Nyasaye kolimo ogweno moneno wachno. Mungu alipozuru kuku akatazama hilo neno. Openjo jo Jerusalem. Kauliza wana wa Yerusalemu. Nadwaro nyadi. Ya kwamba nilitafuta mara ngapi mondo achok nyithindi ili niwasanye wanao. Kaka nyabuch gweno choko mage buombe. Jinsi mwera wa kuku anawasanya wake. To nitamori. Lakini ulikataa. Amen. Amen. Kechini dhi kanisa nyithindi we dala. Sababu unaenda kanisani watoto umewacha nyumbani. Nyasaye be ok irwak dalani. Mungu pia ukaribishi kwako. Sama iruako Nyasaye dala be Nyasaye obedo mari gi mar baba. Ukimkaribisha amekuwa Mungu wako na baba. Onge sama iluongo nyithindi biuru mondo olem nono. Hakuna wakati unaita watoto njooni mtuombewe. Chieng' moro osewuok jonjaga gi jokong'o koro eka ywak. Siku moja wakitoka wa ulevi na wale wa bangi ndio utalia. To gweno ma wendo tiketo ne ywech koro kuon. Na ule kuku mgeni anawekewa mwiko pamoja na kifagio. Ndiyo. Owuok modhi obak ka jirani kuma chiemo nitie. Anatoka aende akatembee kwa jirani mahali kuna chakula. Odhiambo onge ng'ama manye oduogo dalagi kende. Lakini jioni hakuna yule anamtafuta, anarudi peke yake. Polo penj nadwaro nyadi mondo achok nyithindi. Mbingu nauliza, nilitafuta mara ngapi ili nisanye watoto Gi wako? kama gero ok nyal choko nyathi. Inafika mahali ukali huwezi ukamsanya mtoto. Dine mag chief ok oran. Hata wale wachifu Dine mag hawajapagawa. jo polise ok oran. Hainge kama wa polisi hawajapagawa wao. Dine mag jopuonj ok obedo mofuwo. Kama ingekuwa walimu hawangekuwa wapumbavu. Wan gi mama moro mokadwa wacho go japuonj. Tuko na mama mwingine sitaki nikamseme To nyithindo mwalimu. nie boarding te. Watoto wako katika shule za bweni Eka zote. ja boarding yudo max 160. Yule aliye kwenye shule ya bweni anapata alama 160. Noluongowa gi jatich Nyasaye moro. Alituita pamoja na mtumishi wa Mungu. Okona mwingine. japuonj anyalo timo tuition kenda. Kaniambia mimi mwalimu naweza fanya tuition Nyathi be mwenyewe. atere boarding. Mtoto nimempeleka katika shule ya Eka bweni. fuwo pod olawo nyithinda. Upumbavu ukamfuata mwanangu. E an gi rombe na ariyo. Niko na kondoo zangu wawili. Konyauru choko dalani. Mnisaidie kuusanya ubo. Nadwaro nyadidi Nilitafuta mara ngapi mondo achok nyithindi. ili nisanye watoto wako. Mon mwalemo godo chwogi ok lem. Wanawake tunaomba nao na mabwana zao wawaombe. Kendo chwore koni an chiega awenu. Mume wako anakuambia nimewaachia Chiega mtu. owenu watimo nade? Na tuachie tufanyie nini? E awuoyo chon. Mimi naongea kama ni Kapod mapema. magi nyalo ng'wenyo itgi to riere. Kama wengine unaweza wachuna waweze Higa ok kutoka. noromo apar kapok iparo pawni. Mwaka utaisha 10 kama hujakumbuka huu Koni uga. kawuono obaya. Useme leo ameponyoka. Wan gi manoneno ni gin gi ger ahinya. Tuko na wale waliona wao wakali sana.